kuom okenge ma osekelo dongruok makamano. En winjruok ma ande sirikal mar piny Amerika oketo gi moko kuom pinje mag Afrika makoro ne omiyo mwandu mawuok e Kenya ka donjo e piny mar Amerika ok ne juogo osuru. Winjruok ma Otis ni agoa. Kata kamano wich bar nitie ni mar winjruogno nyochopo e giko tarik 30 ma dwe mar 9 ma higani. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajonde lero, kar kembe loso lewni ma EPZ ma Kitengela en achiel kuom kuonde ma jotije mage ni kod kibaji ni mar ka Amerika ok oketo kokgi kendo e keto winjruogno e tim, to osuru koro idhi juogi e mwandu madhi e pinyno, kendo mano kidek miyo jotich ma kuondego wit thuolo mag tije. En tweng'o mong'ith kendo duond charende ywak kaka yor nyiso ni adier tich tiyore ka, makmana achiedh nade to pod nie chuny jotije madago helni ma Kitengela EPZ ne jotije geno mar giduono ka ok ging'eyo gima kiny. Luoro makama biro kaluwore gi winjruok ma Otis ni agoa ma yande nitie kind sirikal ma Amerika kod pinje 32 mag Afrika mar keto ohala manyangafu maonge juogo osuru koro ochopo e gikone. Nonro ma owuok kabad migawo ma ochung' ne dag kembe maloso mwandu ma iuso e pinje ma oko, Export Processing Zones Authority, mohewo atamalo 50 mar mwandu ma iloso e pacho kaka dhi e pinje ma oko gin mago madhi e chiro ma Amerika. Mwandu gi ne yot tero e pinyno e bwo winjruok mane Otis ni agoa ma osebedo ka neno ni osuru ok ket mathoth e mwandu go ka ochopo e chich Amerika. Because we love to scale down operation to make sure that we look at the orders and we negotiate with the buyers who are willing to pay the tax, and we have to share maybe 50-50. It's not easy. Right now, our facility has a capacity of 650 employees. This unit alone has a capacity of 650, and we are operating at under 200 people. Midhiero ma omako jo ohala gi jotich en ni sirikal ok chiw singo mar ka bende winjruogno ibiro ketie kogno kendo koso dhi rumo chutho. So in a situation where there is back and forth, you're not too sure whether it will be renewed or not, what the tariff will be, you want to play within the short run. Nonro mar Export Processing Zones Authority yango ni e thuolo mar higni 5 mosekalo, kwan ji ma ondike tich e kembe maloso mwandu madhi e pinje ma oko semedore ka wuok e kwan mohewa 45,000 nyaka mohewa 66,000 kochopo e giko higa mokalo mar 2024. Tijego koro ni akek yore. Our biggest fear is that we are going to lose orders, we are going to lose jobs. Some people even will go back to the streets because wengine wametoka huko. Hatujui tutaenda wapi, tunategemea kampuni zimefungwa. Mapato yetu tutapata vipi? Tutaenda wapi? Tuko na mfanyikazi nyumbani, ananitegemea. Niko na in-laws. Niko na kijana nasomesha kutoka kwa in-laws pia. So hao watu wote over 20 people, they are depending directly on me. Rumo mar winjruok mar agoa nyiso ni koro chik mayande ochiw gi jatend piny Amerika Donald Trump mar juogo osuru mar atamalo 10 kuom mwandu mawuok e Kenya ka donjo e pinyno dhi chako tiyo. Okang' makama nyiso ni nengo mwandu go dhi idho kendo nyalo nego chuny jonyiewo mi mwandu go diw e pacho ka. E higa mokalo mar 2024, Kenya ne oyudo ohala mar shillings bilion 69.5 ka owuok e chwalo mwandu e pinje ma oko. En mana geno makoro oketi gi jotije makwan gi ohewa 50,000 matiyo e kar kembni mag EPZ ni mar yuto margi wuok ka, kendo ng'ikruok mar thuolo margi mar tije kidekrocho ochumi margi kod jogo mageno kuomgi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.